Prario kod ariyo. En odiochieng' ma bende jatend piny moyier William Ruto biro chamo muma mar apisi, kama bende biro yange kaka jatend piny Kenya mar abich. Ne wamondo kaeri kendo mana kaka ing'iyo alwora kendo kaka Chris osewacho, dhano opong'o alap ma Kasarani. En thuolo ma bende koro tam jomoko mar mondo mi odonji kaluwore koda diny ma bende koro alapni nenore ni diny kendo ok nyal kawo ji duto ma bende ne ochopo mar bedo joneno kaka wuono William Ruto biro chamo muma mar apisi mar mondo mi oyange ka jatend piny. Nyakwara mogi bende mana kaka osewacheno chakore saa 4 mar okinyi, ka bende saa 4 no ema noyangi kaka sama oganda ne onego chopie alapni kendo bed piny karito chenro ni eri. Kopogore kanyo kachopo saa 4 mar kod nus, jotend jolweny igeno ni biro chopo e alap ma Kasarani mar mondo mi gita chenro makawuono mar sidho William Ruto. Kochopo kanyo kata kodong' dakika 15 romo saa 5 mar okinyi, igeno ni ogai mar do Martha Koome kaachiel kod alange biro chopo e alapni eri ma Kasarani mar mondo mi otel e chenro mar sidho William Ruto. Nyakwara mogi en chenro mar ariya, mak mana ni kochopo kar saa 8 ten chenro mabiro rumo. Igeno ni jatend piny moyier William Ruto biro chamo muma mar apisi kochopo kanyo kar saa 6 mar odiochieng', kama bende tok mano to mana chenro matin kende ko biro tieko koda speech mare kata ote mare kaka jatend piny Kenya mar abich. Wan joneno wabiro neno duto kendo kolo duto matimore e alapni eri ma Kasarani, ka bende koro historia nuore kaluwore ni ma alap ma bende osebedi kisidhe jotend piny ma pacho kaeri. Mana kane Chris owacho okwan gi Chris kende, kata kamano Nyakwara mogi kaluwore koda pek mar chenro makawuono wantiere koda George Bati.